nyiso ni ka ng'iyo gik ma ng'eny ahinya ot nikech an koro awach ni frij moro nitie gik moko inyalo funde mang'eny moingo dwaro mara kata dwani mondo ka Benson moro biro lima yudo ka frij otielore maber to koro miya nyadhi mar luwo ma bende kare gikone to dhi hinyo alwora. Hinyo alwora kabisa. Kendo ing'e ni wan dhano sama somebody dhi nyiepo. Yes. Kendo ng'ato nowacho niya ni kik item donjo e supermarket kin gi kech. Niwach ibiro nyiewo gik moko te mani kanyo. To wan ka dhano ok wan very sensitive e gik manyiewo. Sama isenyiewo gik mang'eny, nitie moko mok itigo. To sama ok iti kodgi, iyudo ni sama onego bed ni iwitogi marach. Sama iwitogi marach, ting'iyo koro kidhi ting'iyo dump site duong', kidhi Dandora ng'eny, kidhi chon ne wan gi Kachok sani oter Kasese, bedo gi heaps mar taka. Niwach in inyiewo gik mang'eny ma kaka onego bed ni itiyogo. Ing'iyo kata pi en gima onego bed ni ketho pi. Niwach ing'e ni pi ni mondo yude be ok yot. Koro gik matindo tindo ji dhano nigi tim mar kawo gik mang'eny moingo ma gidwaro, to sama puonjogi tiyo mana gi gimoromi, wakonyo alworawa. Niwach koro ok wahiny alworawa. Ok watho ng'ado yien, ok watho nyiewo gik moko onego bed ni watiyogo, ok watho samoro kata kane idwaro cham mang'eny. Ero idhi olo kendo iolo toxic chemicals e puothi, idhi miketho nyaka rivers gi nam. Omiyo responsible consumption gima dhano nya chako kata gi sani, kata gi godhiambo sani, gima ok onego bed ni itiyogo we nyiewo. Okay. Benson, nitiere gwenge moko kata mane